Irio nade Hera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka. Wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo professor osechopo e studio odiechieng' makawuono. Abo mie thuolo mana matin onyiswa nyinge en wuod kanye. Olonye weche mage ai to nitiere twak moro mane wachako kode ndalo moko mokalo. Twagno emwadwa dhi godo nyime. Omiyo kamoro moro mantiere nyakwara Mugajuanga machiegni e penj laktar. Machiegni professor? Kamano, an Professor Sur Joakim, an aja Ugenya mawuok Sega. An daktari molonyo weche madhi gi weche nyuol, weche mag sexuality, weche madhi gi yor tuoche madhi gi yor dak. Yes. Amor mokalo mar bedo kodi nitiere twak moro mane waweyo mabende ni singo ne nyikwara Mugajuang ni boduogo mondo mi wadhi godo nyime. Ok ang'eyo kinyalo paro ni wawe kanye prof koso mondo mi aparo. Yeah, ne en twak ma important kabisa. To nochakore nikech sani nyithindo nie dala e udi. Giwuok e schools, olor schools, koro ji nie gweng'. To wan gi Christmas be biro gi New Year, koro celebrations be ng'eny. To nitie gima timorega ni ok wawuoga e weche madhi gi sex. Weche madhi gi nenruok mag nyiri gi yawuoyi. E skul ok wach wechego, e ot ok wach wechego. Koro iyudo ni seche moko jomatindo mapod dongo puonjore kendgi. Ng'ato puonjo wadgi to kia gimopuonjo. To tinde be nitie internet, nitie simu, moko be gisome simu. Koro kang' higa chakore, ji dok e skul, to wachako neno shida. Jomoko nigi ich, jomoko yudo infection, infections go moko nyalo bedo kata HIV. Koro twak mane wan go ni ne en ni to wanyalo timo nang'o mondo nyithindo, nyiri gi yawuoyi obed safe e yore madhi gi weche mag sex. Nikech ka ok watimo kaka dwarore, to wechego seche moko ketho ngima ng'ato forever. Koro adolescent, waluongo gi kisungu ni adolescent sexuality. Wanyalo manage go nang'o e wach mane wawacho. To ne wawinjo duond yawuoyi gi nyiri mang'eny, ne gigo simu kendo gipenjo weche mang'eny. Aparo penjo mane common kabisa en ni to atim nang'o, awinjo ka denda dwaro ni abed gi ng'ato, atim nang'o. To ne wawacho ni mano en normal. En normal nikech nitie age ma ka ng'ato chope to nyaki feel kamano. Ka ok feel kamano to kendo wawacho mana ni tuo. Koro feeling kamano to krach. But kaki manage go mondo kik ibed gi shida e gima duong'. Yeah. Iwinjo Professor Joakim nyakwara Mugajuang, mano e twak, mano e mbaka mane wantiere godo. Chandruoge midhierni mamako jomatindo ahinya nyako chopo e higni moko ma dendgi dwa ni gibede achiel. Samoro bende ji ok wuoye mana kaka professor wacho ni e skul ok wache wechegi, kanisa ok wache wechegi. Kaeto marach mogik ni kata kaka jonyuol wan bende ok wawach kodgi wechegi. Miyo gidwa ni mondo mi gimany kuonde ma ginyalo yudo konyruok kata kuonde ma ginyalo ng'eyo wechegi kowuok kuonde mamoko ok kare ma nyalo wito gi. Kamano professor. Ne wantiere kod penjo mang'eny mokalo ma bende pod abro jiwi ajiwa ka nitiere kod penjo moro amora kotenore kod wechegi tudri kodwa yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Abro nuoyo namba mar SMS en 236000. Prof moro kanyalo duoki chien mana matin. Ang'o momiyo waneno ga pek kaka jonyuol wuoyo kod nyithindo ahinya makoro hikgi chopo kar adolescence kanyo. Waneno pek e wacho kodgi wechegi. Skul ok wachi, kanisa tema koro ok wache mogik. En kagima koro wapuonjogi kata gipuonjore timbe maricho. Waluonge ni tabia mbaya. To aparo ni en culture. En culture. Nitie shame moro, nitie Which quote moro mabiro ka ng'ato wacho weche madhi gi yor kono. Koro gineno ni kik giwachgi. To e science gima wang'eyo en ni kama wechego ok wachie, weche dhi marach. Kirango countries ma gin liberal, ma ji puonjore wechego kendo wachogi, nyiso nyithindgi from a very early age. Iyudo ni gik moko ka pregnancies mag adolescents tin kabisa. Infections tin. Ji dhi tedo ka gin mature.
kuonde kaka country miluongo ni Netherlands. Gin very liberal. Ng'ato nyiso nyithinde. In fact, gin so liberal ma ginyiso nyithindgi ni kata ka in gi boyfriend, kele onyalo kata ninde odwa ka. Mondo wang'e ni en ng'a. Wapenji gi ni to utimang'o, in boyfriend, girlfriend, un gi plan mane? To yore sex usechako koso. To kutime, ung'e ni consequences nitie. So kuonde ma wechego iwache, nyithindo dongo kendo iyudo ni ok giyud shida mang'eny mawachogi. But e culture wa, kichako wechego to ji paro ni ok ing'a maber. Ing'a marach chuth. Irach kabisa, iwacho weche maricho. Waluongo gi ni tabia mbaya. Nani anaongea tabia mbaya. Onge ng'ama dwa winji. Koro iyudo ni ji turn into internet. To internet ing'e ni ok en filtered. Gimidhi yudo internet ok en gima nitie maricho gima beyo riwore. Koro ng'ato turn kanyo. Sani pornography is very common. Ji watch pornography. To gidwa ni gireplicate gitime practically be. Wang'e ni young people nikech ng'ama nyalo wuoyo go mayot en mbasni. Koro iyudo ni ng'ato puonjo mbasne. To puonjo mbasne gima en obokia. So en a big problem. Wich kuot mabiro gi weche mag wuoyo sex gi. Miwa shida. Ka wanyalo golo wich kuot. Ing'e ni chon ne en ga uncle, auntie, dayo, kwaru. Ne nyalo bet kodi to ogomba kata unyiero but onyisi the truth. Ni kata kokendi kamae kako dhi bedo. Kamae kaka ng'ato bet ka gi chwore kata gi chiege. Mae mwa expect. So ji ne dongo kong'eyo gigo. But sani waonge gi jogo. Most families gin nuclear. Ng'ato dak gi nyithinde. So onge chance mar nyathi yudo puonj go from joma dongo go. To in koro ka in parent to wi kuot matiende ni i-disadvantage nyathini. I-disadvantage nyathi. E clinic manene jotuo, the commonest problem my young people nigo. The commonest question en gani to unnormal. Unnormal sexually. Abedo gi wet dream. Mano en normal. Awinjo ka achiewo kinyi to an gi erection. Mano en normal. You know? Ji nigi girlfriend sana ongego. Mano en normal. Ka oka abedo sexual. Ka oka timo sex. Will I be normal? Maji tetime to an okatime ni. So gin ga lot of questions. Kata mana small things kaka menstruation. Neno dhie dwe. Nikeche onge ng'ama nyiso nyiri. Gin so worried. Gikia kata gin normal. Rem magibedogo. Onego benda winjo rem kabila no kose an abnormal. So what disadvantage nyithindogi by not telling them. To seche moko koro ka gidwa ng'eyo from their friends in their own way to gi fall into problems. And gima seneno en ni it doesn't even matter ka ng'ato somo or not. Nitie joma somo kabisa kata nie university. To onge ng'ama osenyiso gi wechego. Ayudo unwanted pregnancies. To ng'ato wacho ni but I did it standing. Kitimo kichung be inyalo yudo ich kare. Because nobody told them to enter university. So we need to do something. And something very, very serious. For the future of these young people. We need to do something. Mane gimiwacho to mane something mawatimo ka e chiro mar penj laktar omiyo Nyakwara Mugi Ajwanga intiere kod nyithindo dala gi nyithindo mantiere sikunde mopogore kata kuonde tiegruok luonge gi bed piny nikech Professor Suri nitiere studio kendo we need to do something to something no ema wadu odiechieng' ma kawuono. Prof Kabero nego beni chako wuoyo gi nyithindo gi e higni mage kotende kod weche mag bede achiel weche mag timo hera nikech inyalo neno nyathi jagni 14 pacha kaka janyuola neno nyathina matin ma jagni 14 jagni 18 acho ni nyathina matin ma jagni 18 to samoro tire gik mang'eny ma opuonjre oko kono man kaka janyuola neno no tito kare ento oseng'eyo higni mage maber kwa jonyuol chako wuoyo weche gi nyithindo. Igeni shida ma wan go en ni janyuol always thinks ni nyathi kata an sani ka parents nangima dagi wacho ni giluonga ni nyathi. So pod gi assume ni nitie gik moko nego bed natimo.
Kata in sani giparoga ni pod ionge gimitimo. Yeah. That is the nature of relationship mar janyuol gi nyathi. Nitie that respect e yore ma dhi ka konogo. So the best time to chako wechegi is ka nyathi is very young. Ing'eni waluongo ni age appropriate sexuality education. Nyathi ma is young ma pod iting'o needs to know something about their body. Nyathi machako wuoth needs to know something. Ipuonje kaka ji rwakore. Ipuonje why do they need to put on a short to cover what? You need to tell them. There are some parts of the body ma are not to be seen by anyone. So ichako puonjogi like that early enough. Ka gichopo age ma koro gichiew gi erection or gichako neno things like body changes, you tell them what those things mean. Very early. Nikech kirito at the age ma koro ng'ato nie secondary school, idwa chako puonje about sex at that time. All along pok inyisega anything. Kata en embarrassed. Obiro penji ni to ang'o marach kawuono. So kichako early, ipuonje parts of their body. Inyise how to care for those parts of their body. Inyise ni those parts of their body are important. Nikech giminyisowa gin ni don't even touch them. In very bad parts of the body. Koko. So people don't want even to associate with their own body. Yeah, and then later, kakoro an gikendore. Nitie joma timo wedding mwadhiegi. Ng'eni nitie part ma the public never gets to know. Ma wan dakteche mwang'eyo. Nikech ka utieko wedding donge ji odhi honeymoon. Uparo ni gin Mombasa kara gise fly back to the doctor. Nikech they can't have sex. They've never had it. They don't know what to do. Nikech nobody taught them. Koro later even kata mane marriage. Because ionge gi knowledge. You don't know what to do. Marriages mang'eny suffer because of that. So denying nyithindo knowledge from very early, continuing to deny them, nyaka gidhi tedo, ends up again with families man gi problems. So it is a vicious problem. Koro ng'ama ne obedo denied knowledge be will deny their own children. Koro we are raising generations of people who have no knowledge about sexuality. Emomiyo iyudo ni Africa wani iwacho ni up to 15% of nyithindo out of 115 kirango Kenya Demographic Health Survey, my official government statistic. Kenya ka out of 100 nyiri 15 nyuol before the age of 19. Yeah. Oseyudo ich before that age. Okia what to do. Otemo mondo learn on her own. Koro nyithindogo, what will happen to them later? Moko drop out of school, moko dhi tedo, moko bedo gi infection. Iketho ngimane forever. For the simple reason ni gibedo denied knowledge, which is wrong. Yeah. Prof, namondo be kabisi macha ote achiel kapok wadhi e yweyo kaito nyakwara Ramogi Jwanga kawuono wadhi kete mar penjo mang'eny mokalo nikech wadwani mondo mi penjo duto te ma isegombo penjo ing'e gigo misegombo ng'eyo kotende kod weche mag twak gi nyithindo e weche mag timo hera ne nyithindo bende mantiere dala en ang'o ma samoro igombo mondo mi ing'e ma ng'ama inyalo penjo onge. Wantiere kod professor e studio ka obro puonji e yo maber kendo e yo makare. Antiere kod penjo prof owacho kacha ni uriyo nade an jagni 26 agombo ng'eyo side effect ma ng'ato nyalo bedo godo kapo nono ni ok otimo hera mano junior ka entiere rarieda. Mano is something machando adolescents so much. Nikech ka in a school, secondary school, ng'ato ka ng'ato wuoyo about boyfriend gi. Ka en boy school ng'ato ka ng'ato wuoyo about girlfriend. Wamake kanyo. Yeah. Kama ng'ato ka ng'ato wuoyo ewi boyfriend kachiel kod girlfriend ka gintiere school kanyo e mwadhi chako godo. Seche mwaduogo kanyo to na SMS namba mar SMS na riade ka uchiel. No.
Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Adier, ibiro miyo wawuoyi kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Karakae apidho gwen kidenje adek. Mokwongo gintiere mag minano gi mag koro layers mag tong. Mar ariyo ntiere miluongo ni broilers. To mar adek gin kienyeji. To mak mana ni koro gimitemo timo ni ng'iyo ni to costs ma ginyalo ng'ado ginade. Tido koro nyacho gwen matin ti improve mos. Samoro nyalo pidho gwen ikelo kata mana gwen 100. Tipo ni ka piny oru kiny gwen otho te. Samoro tu mono donjo monego gwen go te. To chunyi kik chid. Idhi mana bede gi pith. You make mistakes, ti learn, ti dhi bede gi pith. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benda kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. Toko dan Solomon Atito Kafaya gudi. Kao wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Twakwa en twagi nyithindo e weche mag bede achiel kata timo hera nikech kokitwak kodgi to gibiro manyo puonj gi kuonde mamoko, kuonde ma gidhie gimoro ok gidhi yudo puonj makare prof. Ma ema weche mag gamo tuoche, iye mohiu, dhi e Kenya momondo kod weche makamago nyalo kelo chandruok mang'eny. Kadi pok wadhi e yie ni wacho ni ka ji nitiere skul ng'eny ne ji wuoyoga mana osiepe gi manyiri, osiepe gi mayawuoyi kanyo mane wantie. Koro pressure no yudo ni in kiongego tichako bedo gi pressure ni kara age mates na te nigi boyfriend gi girlfriend ane maongego. So in be idwa temo koro tiyudo ni dendi be nigi that desire nikech in adolescence hormones biro koro ibe idwa temo koro idhiye nikech jomoko be wacho ni gin go to ng'eny gi ji wuondore so ka ionge gi enough knowledge ibiro dhi ibiro rikni ibiro kelo shida ibiro wuok e school jomoko to dhi mbele to kendo nikech young people onge gi knowledge moromo nitie jomadongo ma take advantage iyudo ni e gweng' ng'ama kata mana jopuonj aparo sani tinde jopuonj because of chike moridore sani jopuonj mostly behave well but iyudo ni shopkeeper kata mana joboda mating'o gi or jirani they take advantage nikech ging'e ni nyithindo gi pod onge gi knowledge moromo ok ginyal negotiate sex iwinjo ka ginyiso gi ni nothing will happen onge gima dhi timi ibiro bedo kare ji te timega
and then now nyathino be end up time. Nikech nyathi ok en equipped enough to say no. So disadvantaging nyithindo makoro ok ginyal wacho no to what they know is wrong or whatever is our failure. Aneno ka ote moro kacha wacho ni Lawrence ko gemo wacho kacha ni nyise daktari nowe kararus kanyo please okang'eyo ni ang'oma nonego be ni owinjo to ko winjo moro nyalo noyone mana matin. Gima wawacho en niya nikech wadongo ka onge puonj ng'ato dongo ka kia their body. In fact, good people, they have never explored weche mag bedo achiel go. Weche mag timo hera gi kia. Koro gibiro gibedo, chon nipuonjo gi ni kibedo married, kamae kaka idhi, ma is what will happen. Kamae kaka chuori or chiegi dhi treat. Maybe idhi neno ng'ato naked for the first time, ne pok inenoga. So because ok puonjwa wechego, ng'ato chope marriage, to gima nyocha inyisi ni rach cha, suddenly dwa ni time. So seche ma giwuok gidhi e honeymoon cha, many people get stressed. Giduogo mana neno daktari ni what do we do? We are stuck. Ng'ato nigi stress marach. In fact, talking about stress, mental health problems mag adolescents, mag yawuoyi gi nyiri, sani gin so much. To kata mana universities, ing'e ni nyithindo negore. Suicide is very common. To what we have learned en ni ng'eny gi wuok e weche mag timo herago. Girlfriend oweya, akia boyfriend oweya, or kawuono wadwa ni warom to dagi. Small things miyo gi stress malich. Giparo ni ka boyfriend oweyi to piny orumo. So you'd rather die. And chon ing'e ni ka ne nitie suicide ne bedo reported kati media. Tinde they are so common but they are not reported. Kidhi any university gibiro nyisi. These young people are killing themselves. Mental health problems. Two common causes, drugs, relationships. Relationships are the commonest. Yeah? Or ng'ato odifaili, okidwa timo hera gi ng'ato to chuni. The best thing minyalo timo is kill yourself. Because you don't know how to go back home and tell your parents ni this happened. Did they be blamed? Because gin gik mabe okwache fa. Yeah, that is very common. So young people are suffering mental health issues, including kata suicides mwawinjogo. And some also bedo molested, bedo taken advantage of. They have nobody to talk to. Nikeche home is not conducive. Parents or create an environment maginyalo wuoye weche madhigi or timo herago. Nyakwara mugejo ng'ina mondo mi apari ni waseyawo nyaka line ka intiere kod penjo inyalo goyo simu nikech adwa ni mondo mi twagni obed mang'eny kowuok kuomi ka penjo biro il prof mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Prof antiere kod penjo moro ka wacho kacha ni en Lydia kowuok Kangeso. Penjo kacha ni how can I help myself nikech en gi ich, en gi higni 22 to osiepene kata mbesene sani koro kuodhe ma onge kako nyalo timo. Pache oseparo mang'eny mokalo, oseparo kata mar golo ijni. Wacho kacha ni entiere kod dweche 8, higni 22. So nyocha ne nitie research moro mane otim Kenya mangima. To yud ni 800,000 gi dholuo nang'o 800,000 abortions timore every year e Kenya ka. Chiegni 1 million. Ng'eny gi timore e back street. Nyiri tho. Nyiri moko end up a hospital very sick. Moko will never conceive after that. Unwanted pregnancy. En mana gima wawacho ni nyako no koro iwinjo jiwuoyo about her. Koro feel guilty. Okia ni otimo makosa mane. Maybe obe no okia ni gini dhitimo. Odhi mako ich.
onge ng'ama osenyisi about contraceptives. Maybe not obedo taken advantage of. Inyalo kata yudo ni nobedo raped. Nobody knows. Onge ng'ama nyalo dhi confide in mondo nyis gima timore. These are people who in medical circles waluongo ni emergency cases. Nikech anything can happen. Gima nyalo nyise en ni ng'eny health workers obedo trained in handling weche kabilagi. Ka home is not good enough, onge ng'ama konye ma supporte, nitie counseling services e hospitals manyalo konye. Yeah. Kiko tim anything manyalo ketho ngimane. Yeah. Kaito bende entiere kod dweche aboro pro. Dweche aboro Nyathii is already there. Mano Nyathii ma nyalo kata inyalo nyuole sani it will be Nyathii mangima maduong'. Yeah. Omiyo ji ogomba ka weche gi ji owuoye weche gi to gima kata ndameda jiwe nigi kainago timore ga higni 22 en gima osebede kit gima ni koro nyaki bed jachir, nyaki bed brave mondo mi iwuotha ki jachir mondo mi kal kanyo. Kata mano bende biro kalo kendo gima ni biro bedo maber mokalo. Omiyo dhi nyime kod chir wach ma ji wacho tok bi moko kuomi. Penjo machielo wacho kacha ni higni 19 ose struggle kod masturbation for 3 years. Wacho kacha ni samoro kotemo bedo a relationship to okone kadhi maber mokalo. 19 years o struggle gi masturbation manyiso ni pod odoko e weche mag timo hera ka. Koro magi gik ma wacho ni ng'eny young people waro ka gin normal. Kaka the issue of masturbation no is so common. Ng'eny ni ka wane kanisa tio inyiso wane ok en gima ber, so they feel they are sinners, then they feel guilty. Kendo they find themselves doing it again and again. Kori siko jaricho. Yeah, you feel very bad. Now, and then of course, nitie a complicated subject. Maybe we can dedicate a day just to talk about masturbation issues. Nitie in the form of in medicine, kanga to grow up, nitie kaka people discover themselves. You discover you are beautiful. You discover your parts of the body. You start touching yourself. That is normal. But nitie masturbation, koro is abnormal. You discovered your body, but then you went overboard. Makoro kendo interfere with your life. That is not normal. So itimonigi counseling, waluongo ni therapy, to help them get out of it. Yeah. Yeah, but nitie nikeche I know this is a very touchy subject. We know almost 90% of boys and about 70% of girls touch themselves and feel good. So if we don't handle it well, all these people nyalo paro ni gin abnormal and they need help. Nitie that self-discovery, which is part of growth. But nitie moro ma is not normal, which requires help. Yeah. Ma bende kaka ni wacho ni kwa yude da chenro makende mondo mwang'ane kaka wanyalo wuoyo e weche gi mondo bi ing'eni to ka ochopo kanye to koro ken normal makikalo kanye to koro no dwar kony mathoth. Prof antire kod penjo moro ka na chinya kora muge jowang inyalo oro na penjo ka ponono ni okidwa go simu to bende inyalo go simu kero to kiki wach nyingi mondo mi ipenji nikech kia bende kelo chandruok. Prof iluonge ni Efi penjo kacha bende ngi makare ka boyfriend ne mulo dende ainyanya kaka thunde ne bende ngi makare owacho ni mondo mi openji kendo penje chenro ni. Nikech magi gik mane wacho ni ok wach dala ka. Magi gik mane dewa puonjo ji chon. Nitie touching mano